Gima medo kar kanyo ka watieko twak mar ber limbe jatend piny Kenya William Ruto e piny China. Ang' imede kar ka dipo ni mae adita mano wach ni ji oting'e wigi e kinde ma nyidho medo nyidho jumbe 2 mokalo kod Mama Ida Odinga. Adwa ni aket gimoro ka clear ne osiepna Mogada. Kiano Ogada kawuono chama. Adwa nanyiso Ogada gimoro achiel. Obet but wakili. Adwa ni wakonyre kode gi wakili mondo ong'e. Oganda Luo en gimoro achiel. Onge oganda Luo ma Siaya, onge oganda Luo ma South Nyanza. Oganda Luo en oganda Luo. Kendo Cleo kata sani lor oko ka, iyudo jaluo na moro ka kata atwara moko oriembo apiko to geng'one. Tiwinjo awinja Kiswahili mowacho kende. Ing'e ni kata in idonjo e lweny no mikia ni idonjo e lweny mane. Koro ka dipo ni onagi na moro amora oyudo telo e Nyanza, wa support ng'ano. Gima onego wanyis ng'ano en ni kiyudo space, kik ing'e ni ma kia jakuni, kaw jaluo na iso e sirikal. Mama moluor Mama Ida min piny nyocha owacho gimoro to gino koka odonjona madip. Mama nyocha owacho ni koth ka chwe nyidho ni wakomgo, kik warit koth maduong'. Nyiso ni wandik jowa e tich sama ineno Ruto yie mondo wati kode ni. Koro adwa nanyis oganda mayom niya, onge oganda Luo ni kia ni ja Siaya oyudo mang'eny. Ing'e ni sama iwacho ja Siaya tiwacho South Nyanza to koro wan kwakelo Kisumu County wan gi wakili Nyamori. Wan oganda Luo. Oganda Luo en oganda achiel. Onge gimoro ni ng'ato a Siaya a kanye. Emomiyo ineno kwa intermarry ng'ato kendo nya Siaya nikech an sama koro igo jo Siaya to mano e kaka neya. Koro ing'e ni mano itala. Mogik adwa nawach kama. Ne nyaka wakili nyocha winje ka na watch chieng' moro kowuoyo kuom Professor Nyong'o. Ing'e ni Nyong'o gini gin liberators. Magi e jomokelo democracy ma koro samoro waneno ni. And again, na awinjo ka baba owacho ni gin giwuoyo the language of ODM. The language of ODM en niya, ka gik moko richo to wakwer. Ok wadog chien. The language of ODM en niya, waketo gik moko e apaya makare. Ok wanyal wacho awacha ni baba osewacho ni koro en, lakini Raila Odinga to nyaka luor e Nyanza. Mano gima tadwa nanyis kata governors. An aluongo ga Raila Odinga ni en e Pope. Then governors gi e cardinals. Then kibiro e MPs gi to koro wayudo ka koro magi e priest. To ka cardinal dwa noping Pope, to cardinal ema watimo wariembo. Adwa nawach kama. Nyong'o gorengo nye wacho language margi mar party. Nikech party be ok wanyal dhi adhiya ni wawer awera ni en language achiel. To adwa nawach kama, jakom kosewachonwa ni en ker Ruto, to development ineno ka biro adier, ang'o madwa ping ne ker? An awacho ni nyaka Raila biro miyowa kendo certificate of urgency ni wadok kumachielo. Mano eka wabiro go U-turn. As per now, en William Samoei Ruto to en Raila Odinga. Mano e gima nyawacho.